Sirikal owacho ni otimo manyalore mar umo jokenya kik hinyre kaluwore koda nengo mauta momedore kaluwore koda lweny madhi mbele e piny Iran. Gino manomiyo EPRA okuongo medo bech mauta gi siling 28 ne petrol kod siling 40 ne diesel. Kata kamano tok ywak mag josiasa ahinya maketo sirikal tesre odhiambo manyoro, sirikal nolando dok chien mar mauta kaluwore koda duoko chien mar usuru. Sirikal oseyo kwethno ka giwacho ni gik matimore e pinje ma oko miyo nengo mauta medore pacho ka kod e pinje mamoko piny mangima. Jalup jatend piny Kithure Kindiki kanyakla kod jagoro mar duond buch UDA Hassan Omar oseyo kweth maketo sirikal tesre magiwacho ni ok ong'eyo gigo matimore e pinje ma oko kendo seyo sirikal ewi nengo mamalo mar mauta magiwacho ni timore nikech lweny ma piny Iran. It is the war between the US and Iran and the Persian Gulf countries that has brought the escalation of prices. Do not politicize the issue. It is as simple as that. The press conference's content as deceitful, amusing, given that most of the details were outright lies, laughable, and a calculated misrepresentation of facts well within the opposition's personality's scope of knowledge. Omar e twak kod jofwambo owacho ni piny owacho osetemo mar umo jokenya kik hinyre kaluwore kod nengo mauta maidho e pinje. The government has been undertaking concerted effort to cushion Kenyans from the effects of high prices of imported fuel products. Through the Petroleum Development Levy Fund, has availed Kenya shillings 6.2 billion to stabilize the pump prices to mitigate further escalation. Additionally, the value-added tax on super petrol, diesel and kerosene has been reduced from the 16% to 8% to further cushion consumers from the high landed costs. Omedo dok ne winjruok e kind pinje kata G2G ni medo konyo pinje ma jokanyo obed gi mauta kata sama pinje mamoko ywak e wi nok mar mwanduno. While oil prices have remained extremely volatile in the international markets, our G2G arrangement, or the government-to-government arrangement, has ensured the continued security of supply of petroleum products while at the same time delivering maximum benefits to the country. By a very good margin, we want to reiterate that the G2G arrangement has also helped to address the US dollar liquidity challenges and the exchange rate volatility that were previously choking the economy. Omar omedo ni piny owacho notamore wach mauta manorwak pacho kae tok chik mowacho ni noketho chike mopogore opogore. The importation in question was wrong in three fronts. One, the importation outside of the arrangement, the G2G arrangement, was in contravention of the law. Oil products can only be imported into Kenya through the G2G or Open Tender System, OTS. Secondly, the importation at higher prices than the G2G was, as I have said before, a criminal act. Thirdly, the importation of substandard products was also a criminal act and must be handled as such. Gimedo singo ne jokenya ni sirikal medo yore duto manyalore mopogore kod siasa kod luongo ng'anyo kaka kweth maketo sirikal tesre ne dwaro. Nimesema suluhisho sio maneno ya uchochezi, suluhisho sio maandamano, suluhisho ni hatua za serikali za sasa hivi, hatua za muda na hatua ambazo ni za long term. And this I want to assure the people of Kenya. I think the government is extremely compassionate. It appreciates the crisis that we have been driven to by the illegal war in the Middle East. And I am sure that all reasonable measures will be taken, even as we progress, to readjust the interventions. But at the same time, maybe also to be part of the international effort to end this crisis so that we can reset back to our national, to our normal lives across the world.